Nairobi. Ma emomiyo jood bura igi wang' ni ji 3 owito ngimagi ka mamoko ma kwan gi pok oyangi to pod dhi nyime kod yudo thieth e kar yudo thieth ma Nyabondo mayudore e sub county ma Nyakache ei Kisumu County bang' muoch mar tulo e aluora ma Sondu. Kaka jafwambo marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo lero, luoro to pod okwako anyuola ma odak e gwengego ma Sondu nikech tulo mantie kanyo. Nyithindwa tho malit, ogandawa tho malit, jodongo tho malit. Waywak ni jokonywa nikech wan gi chandruok. Ne en lit mane okwako chuny familia Bora e kar kano ringre ma Nyabondo. Ka e kama okane ringre ji ma onegi e tulono mane otimore Sondu. En tulo mane ochakore kogwen ma piny orugo kawuono kendo moko kuom jopiny e alwora ma Sondu ne dino apeyni mar ng'iko yore wuoth. Ne ochuno obila mondo odonjre mar temo keto kwe. Moko kuom ji mane oyudo hinyruok kod jodongo ma alworano ochiwo ler e wi gima dinyo kel tulo. Gokinyi ka nadhi skul, noduogwa dala. Kaduogo dala kama aloko toka, awinjo ka gimoro ochwoyo toka, to kang'iyo to en asere. Sama jakuo negi gi multitude mar ji, gin koro gidhi giting'ore gibiro gi revenge. Then why ok gichung jogi mabiro korwa? Anyuola mar Brian Odhiambo, ma en rawera mane somo e kar tiegruok ma Kaimosi, yango lit ma en go bang' ka wuode ma jahigni 23 ne ochadh gi beti ma onegi. Obiro dala chieng' Sunday weekend, akowe gi gik mane ginyalo dhi konyore godo. Koro ka gi gokinyi ting'isa ni nyathini osenegi. Nyathi obeti, an to abet kamanyo ni mondo mi atimre nade nyathi osom. Ka to koro gi kama. Jodak onyiso luoro ma gin godo ahinya to kaluwore ni kuom higni mathoth romo mag jiwo kwe osebed ka ibago to ok nyuol olemo. Jowagi waseromo go 7 years to ok wawuoyo to kwatieko to gin gidhi giloko margi. Ok gidwar luwore kaka wakalo. An ok adwar lweny, gima adwaro nadwaro kwe between Joluo gi Kalenjin. Gavana ma Kericho, akwayo ni gibed piny gi gavana ma Kisumu County mondo gikelwa kwe border. Kik wabedi ni wuondruok ni kuo dhok to nitie hidden agenda. Wale wanakuja usiku kama wamejiandaa na visale na vikuki na wakadonga, wanagonga sisi kama Daramus haleluya, wa pikipiki wanachukua wanaenda naye. Sasa tunaomba serikali kama wanasikia sahihi, tumeomba kwa amani ya Mungu, sisi tunataka amani. Gavana ma Kisumu Peter Anyang' Nyong'o ma oloso e yor andika oseyo tulono kendo nyiso sirikal mamalo mondo okaw okang' maneno ni kwe oduogo Sondu. Gavana ma Kericho Eric Mutai bende ojiwo kwe e alworano. And I'll be organizing for a meeting with my brother and senior brother, Professor Nyang' Nyong, who is also one of our leaders in the ELREP Economic Bloc. And I'm also reaching out to Professor Kindiki Kithure and P.S. Omolo, so that in the next coming few days, we will have a meeting in a neutral place where we'll be able to discuss objectively on a lasting solution on the boundary dispute of Sondu. Nyawe wi weche mag arita kwe pod medo mienjo ndalo 2 kende to jatend piny William Ruto limo alwora mar Nyanza. Kwayo jopiny en mondo weche rido arita kwe obed e lai manyime e twak mobiro bedo godo e kinde limbe mare. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. En wach ma